Kod Karachuonyo North kanyakla kod Rangwe e kaunti ma Homa Bay koro okwedo mokalo okang' ma bende riwruogno ero mar Lake Basin Development Authority dwaro mondo gikaw kata dwa kawo mar kawo telo mar Oluch Kimira Smallholders Irrigation Scheme. Jopurgo eko kotelnegi kod japur Johannes Otieno Oluoch, Isaya Onyango Bonyo kanyakla kod Eliakim Onyanga Beka owacho ni winjruok ma bende ne gibedo godo kod African Development Bank ne en ni project no ero ibiro ket e lwet jopur ka osetieke. Sama ne project ni odonjo, nonyiswa ni ka project osedhi, ma gik moko te osetim ma koro project rumo, the project was to be handed over ne jopur. Mano e gima nwang'eyo ka nochakore, ni project ne biro bedo handed over ne jopur. Koro wasebedo ga ka wantie gi chenro gi ikruok ni ka project oserumo, tidhi miwago mondo koro wachak rite, mondo wati kode, mondo konyruok mano miyo biro, ma bende aparo ni wasebedo kwawacho pile pile. The main objective mar this project ne en niya, chakula mezani, pesa mfukoni, ma asenyisou wasechako bedo kwaneno. To koro wawinjo ni Satan moro chal ka gima lor kama malaikni nitiere. Ni project kara mondo koro obed handed over ne jopur kaka nosewachnwa mantie kata the appraisal report to wawinjo ni project chak wuok kendo dok e lwet ondiegi moko mwaseng'e ni osebedo ka ngemo ga nyaka ne chak. Why is it ni koro sani kogik sama gidwa mondo gichak bedo re-elected to she and other elected leaders are coming ni gidwa ni mondo project oter e Lake Basin. Ang'o ma ging'eyo? Ang'o ma fishy? What is fishy on it? Mok gidwa ni mondo ginyiswa kaka jopur. Omiyo wawacho yo motegno kabisa niya, we will stand with our project. Project nokelnwa gi pesa marwa wawegi because we are being taxed. Ne en loan ndiyo to tax wa mwagolo momiyo wantie kode. Wadwa ni mondo warite, wadembe ma kik kawe tere e liet ondiegi mochomo kuma Ne gima sirikal wacho ni mondo ogol chan, ogol kech mondo nyithindwa oyud chiemo. Kokele ka, an mawuoyo kodu ni puro pur Kimira opuonjore ji 11 ma odhi e secondary. Joma age Kimira ong'eyo. To kane wabiro ka wabiro ni mondo wayud rieko, to wayudo ni jo Lake Basin Authority ni ema koro dwa donjo. Nochakore e gweng'wa Karachuonyo. Nodhi opodho. To Kimira ni osemiyo wapuonjo nyithindo. Kimira osemiyo wayudo chiemo. Kimira osemiyo wayudo pesa. Jo Lake Basin an awuon awacho ni kik donji Kimira odhi nyime gi pur goluth mondo mi wayud.